en Winnie Adoyo. Kawachako do maduong' ma pacho kaweyo thuolo jaod bura ma Sirisia John Walukhe kaluwore gi bura ma mibadhi mane odonjnego bang' bedo od twech kuom thuolo mar jumbe 6. Walukhe owe thuolo gi omenda ma ching ma silings milion 10 kata rambun ma milion 20. Ka okang' ma kamano biro bang' kane oro kwayo ne do maduong' ni kum mane ochiw ne ger. Sharon Ong'aw nigi ler mathoth. Jaod bura ma Sirisia John Walukhe ne bura oloyo bang' yude gi ketho mar mibadhi mar silings milion 313. Mibadhi mane luoro kuom mar omenda kowuok e bad migawo mochung' ne kano chama e dero mar piny owacho NCPB. Walukhe ne odonjne gi mibadhi makamano en kanyakla gi Grace Wahungu, nyawadgi mane otimo godo ohala e kambi mong'ere kaka Erad Supplies and General Contracts Limited. Kokalo e kambi mar Erad, ne winjore gi chiw tons 40,000 mag bando ne NCPB e higa mar 2004. Kata kamano bang' kane osechiwne gi milion 313, ne ok gichiwo oduma moramora. Okang' manochuno mondo othich oko orak makamano, kaluwore ni kambi mar Erad ne ok ochiwo singo ni ne gintiere kod bando moromo. Kambi mar Erad kata kamano ne oringo odhi e doho ma odonjo ne NCPB. Ka gileko ni gintiere gi bando mane gigolo e piny Ethiopia, bando mane gileko ni ne okan kod kambi mar ndeke mar Chelsea Freight e piny Djibouti. Kokalo iro kilka maloka mare Elisha Zebedi, Walukhe ne okwayo doho mar chwalo ng'ur mondo ong'ad bura ponono ni chudo bang' winjruok mane gibedo godo gi NCPB ne inyalo chiw godo kum mayande ne ochiwne, mano mar twech kuom thuolo mar higni 67 kata fai mar bilion 1. Bende kokalo e otese mage e doho, Walukhe bende ne okwayo jong'ad bura mondo ong'ad bura mar yango ka bende direkta mar kambino rang'iny mana intiere bende ne inyalo donjne gi ketho mag chudo mane ok otimo. Kokalo iro kilka maloka mage Otiende Amolo gi Elisha Ongoya, Walukhe nonyiso jong'ad bura mag doho mar chwalo ng'ur ni omenda mar milion 313 manodonjne godo kanyakla gi Judy Wahungu ne ochulgi e yo maratiro. Jong'ad bura adek mag doho mar chwalo ng'ur, Asike Mahandia, Grace Angenye, kachiel gi Sankale Olekantai, kata kamano ne ong'ado ni we Walukhe gi rambun ka pod iwinjo ywakne no. Owe thuolo gi rambun mar omenda ma aching' mar milion 10 kata bond mar milion 20. I'm going to make sure that I work hard to compensate for the time that I lost in prison. You know, prison is not a good place for people to stay. But because of laws and other maybe activities that are needed by the government to be done, and that is why I was brought here. That's why I'm from the prison, and I did not steal, to be honest. This case is political, and everybody in the world knows, and they should know that it is political. I did not steal anything. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.